Kwa dhi mbele ni twak ma kawuono e kind lakteche kod migao mar mochung' ne jotije ok onyuolo olemo kendo. Ma en bang' riwruog lakteche KMPDU koni ji mane oore burano ok ni kod teko mar chiwo duoko ma gidwaro. Kaka Judith Omondi leronwa, riwruoge mamoko mag jochiw thieth bende koro osingo chiwo chung' margi mar ng'anyo wuok tich ma tarik 25. En bura mane Omondi okinyi kod riwruok mar lakteche KMPDU, moko kuom jodito e migao mar thieth kaachiel gi migao ma ochung' ne jotije bang' twak kuom mahaw seche 2. Twagni ne ok onyago olemo bang' riwruok mar KMPDU koni ji mane oyuore twagno onge kod teko mar duoko penjo maggi. It's unfair for the government to purport to be engaging in mediation. The judge was very clear in his order for an all-nation approach led by the head of public service. He didn't say that lawyers to lead a mediation. Number 2, we will not allow any mediation whatsoever that comes about compromising our CBA. In 2013, we did a CBA which they disowned. E bura ni bende mane giyange ni migao mar thieth ne osendiko ne duol matayo osara mar jotij piny owacho mondo mi oduoko osara mar lakteche matimo tiegruok piny, gino mane duol no osepuodho. Ministry of Health, the CS Health, wrote to SRC on 11th of March 2024 to reduce the salary of doctors, and particularly here by medical doctors, medical interns, by 91%. And SRC responded 2 days later with a letter actually reducing the salaries. So we are saying that the Ministry of Health and the government in entirety are enjoying this particular strike. Riwruoge mamoko mag lakteche bende osingo chiwo chenro gi wuok tich poni gichako ng'anyo margi. I heard them saying that it's only doctors who are out and the facilities are running as usual. But what I want to tell them is that we have agreed, and for all the other unions in the health sector, because we gave 14 days which lapsed on Monday, that is yesterday, we have met and agreed that from tomorrow up to Sunday, we are going back to members and we'll be holding meetings in the counties. On Monday, all the other unions will be here to inform the country on the way forward. Ng'anyo ni odiochieng' mar 6 kendo jodito mag KMPDU oramo ni gibiro dhi nyime nyaka chop dwachgi. Judith Omondi, Ramogi TV.